loyo kawago mbaka nikech oganda kendo piny igero gi mbaka. To kane wachako Ramogi TV kane wakoni ne en singowa ni wabro loko pach kod ngima oganda wa to mana gi mbaka. Nyakwar guoko cha pesa wacho gani dongruok maonge dondruok. Koro mbaka ema kelo dongruok maonge dondruok. Nikech sama ji obet piny go mbaka kaka wago ga mbaka gi jo winjo wato gi jo nenowa. Tiyudo ka wayudo pach gi gik ma giwachonwa ni timore. To kata mana jotelo bende yudo ka nitiere gik ma kawawacho kawakoni gini ooyo japiny wacho kama tidhi neno ka nitiere lokruok piny kucha. Koro mara en mnago erokamano. To maduong' moloyo ne weg kambi mar Royal Media Services, jaduong' SK Macharia to gi vice chair Madam Gadhoni Macharia to gi jotendwa te directors duto. Nikech gikonyowa kabisa. Tijni ok wadwa tiye ka onge jotelogo. To gi wan bende wan joma nitie ka judito kaka in VOJ, osiepewa kaka Wudo Engwene, to gi ji duto matiyo Ramogi TV, Ramogi FM, to gi Royal Media Service gisebedo jokorwa. Gisemiyo tich obedo mayot. Koro mara en mna mar gone gi erokamano to gi lamo Nyasaye